sie ok en gima rach, sa ema rach. Sa ema rach. Ing'eni gimoro amora maloso mabero kata matiego demokrasia marwa en wach maber. Lakini serikal onego bed ni ng'iyo ni to jopiny to bet nang'o. Koro ikuongo ing'iyo maslahi mar jopiny, nikech jogi kech nego. Koro sami iloso office mar official opposition, to joma ng'ani dhi konyo to kech nego kae. E osiptal onge yath. Kijande onge tich. Sani koro maundu ng'eny e gweng' kabisa. Ma Kisumu kata kidhi aneno ka picha moro ng'ato oro na ma kijande wang'a. Kwala piko. Wang'iuru gik ma mako chuny japiny mokwongo. E kwa chak wacho magi. Nikech kata kane ng'iyo joma ne luwo timo BBI, jakom gini. Gin be ne giteme matek kaka ne ginyalo. To chopo point mane kane doho dagi, to giwe wachno. Kendo doho nowacho wach moro malich kabisa. Doho nowacho ni jatend piny ok nyal chako popular initiative maloko katiba. To chakre mane doho ng'ad burani, kata higa achiel pok okalo. To tayari waneno ka jatend piny ema kendo chako propose ni mondo walokuru katiba wakel kombe manyien gi. Mano wach mar lando to jopiny. Kendo gimoro machiel ma kendo wache e twak mare no. No wacho no ni mondo keti omed kombe mag joma mine badhi e bunge. Ting'eni maendi an kang'iye gi wang'a mar jasiasa, aneno ni maendi to ng'ani dwa mana lalo wang'wa. Opong'o dhog ji gi bor, dhog mine gi bor. Nikech sama no campaign nowacho maber ni kidhi e cabinet mare serikande bobedo 50-50, obopoge nus. Mon kawo nus konchiel, chuo kawo nus konchiel. To king'iyo jok moseyiero chakre mane yier jo cabinet, mane yier jo PSS, 50-50 no kotimiza ni mine. Koro ng'e ni mine gi machiegni gi chako go koko. Koro mondo wuondgi ni ng'i gima otimonegi marach, gikano wuondogi e campaign cha. Koro nyisogi ni wadwa kelo kendo chenro moro mar chike mondo wameduru namba mar mine e od bura. To kiluwo chik CAC